ma Luo Nyanza koni, Kisumu, kidhi Nyando, area mag Muhoroni, Kisumu Central, Kisumu East, jomodak but River Nyamasaria, Nyanda, Lwera, kibiro nyaka dho nam. Oula gi ose affect gi. Kendo iyudo ka jomodak e dho nam tik sani ose sudo mosebiro malo. Kidhi yo Nyalenda koni, ji obiro yo Nanga Primary, kidhi areas me Kombaka, iyudo ka ji owuok e dho nam, ji obiro e skunde man yo malo. Mokwongo, king'iyo dho nam, nitie gimiluongo ni riparian land. Matiende ni nitiere lowo moro man e dho nam ma ng'ato ok onego bed ni dake. Onego bed ni dake bang' riparian land no tidok gi chien matin. But king'iyo kit oula mosebedo ka wan godo, tiyudo ni en pi makalo kata riparian land, obiro nyaka malo. Nikech mana kaka iwacho backflow mawuok e nam. Number 2, iyudo ka aora biro kopong'. Koro pigcha spill kendo dhi nyaka e lope mek ji. So gima waseneno katimre koni en ni number 1 osebedo kitimo distribution mar relief food. Juma mokalo office senator mar Kisumu Professor Tom Ojenda nyocho timo distribution mar relief food area ma Nyando, nyocho timo area ma Kisumu East, kendo notimo area ma Kisumu Central. Aseneno ka national government bende osechiwo relief food and non-food items. County government be naneno kokao kony otere areas makono. Kora paro ni gimoningo be ni timo en ni flood mitigation emoningo be ni wang'iyo ni how best wanyalo handle floods gi. Nikech gini ok en mana situation ma unique to Kenya wa, en gima timre kata e pinje maoko. How do we manage these floods? Nikech flood management no ema kwanyalo timo, tinyalo yudo ni kata jomodak e dho nam, jomodak e dho aoche gi, ibiro yudo kata ka koth ochwe mang'eny to en flood manyalo bedo managed. So en gimoro ma a conversation moningo wachak bedo godo kaka piny Kenya ni oula mabiro kinde ka kinde ni. Nikech ok wanyalo bedo ni wan gi oula kinde ka kinde to the best mwanyalo nyiso jowa ni en muvuru to higher areas. Oningo bedi wang'iyo how best we can permanently solve. Kata ka en gero dams madongo, how do we go about that? Ka en keto gabions, how do we go about that? Kapo ni koth osewach ni koth dhi chwe, watimo desiltation mek aoche ma wan godo mondo wane kaka gigi nyalo konyore. Kendo jomodak e dho nam, ka ning'iyo koth moro nochwe ndalo ma 2020-2021, but it just had a similar issue man nitiere a lot of backflow ma mieche mane ni dhi nam pi nopong'o ma ji odar. Koro paro ni moving forward onego bed ni wang'iyo ni oula ma kinde ka kinde ni, nikech sani oula obiro e yo mopogore. En ang'o ma nyalo timo mikakati mage ma sirikal nyalo timo koriwre gi jopiny mondo mi ensure ni ka oula po ni obiro to yudo ka wan prepared, kendo yudo ka ji osetimo all those things mane sirikal owacho mondo mi kik oula bed ni yudo wa e yo mar apoya kaka oula sani timore kodwa. To preparation ma kamano onego bed ni timo kuom thuolo maromo nade? Nikech kinde ka kinde wan kaka piny Kenya wasebedo ka waneno ka gigi yudo wa apoya nono. Kata bedo ni migawo makoro chal mar kor lwasi pacho kae adiera chiwoga milome chon ahinya. Onego bed ni timo gi e thuolo maromo nade mar mondo mi midhiero ma kamage kik yudwa Seth? Erokamano Joyce. Aparo ni disaster preparedness en tied to budget making process. Nikech mondo mi wabed ably prepared for disasters, nyaka bed ni wan gi components moko e budget wa manyalo timo achiel ariyo adek. So aparo ni every year ka wan in that budget making cycle, oningo bed ni national government keto allocations. Number 1 manyalo konyo kata e gige relief food. Number 2 manyalo konyo e non-food and food items. Number 3 infrastructure manyalo support pi masani wan godo ni. Sani neno ka sirikal loso Kuruso Indam. To one of the things mwageno banko setiek loso Kuruso Indam no, ni obro konyo wa mako pi River Nyando mosebedo ka muomo jowa koni mondo reduce flooding man koni. So en gimoro moningo be ni every year seche miloso budget, to a percentage of our budget bedo placed aside mondo mi wangi how we can deal with flood mitigation.